Ramogi kamora maintiere ageno ni odiochieng' mar idhi e yo makare kawuono tarik 12 motelo ne tarik 13 ma en odiochieng' makiny ma bende biro nyiso ni jatend piny William Ruto osebede telo kuom thuolo mar higa achiel. Riwruoge mopogore opogore koro golo lipot kata gichiwo lipodgi kaluwore koda tich ma jatend piny William Ruto osetimo nyaka ne odonji e telo e higa mokalo dwe mar 9. Nyaka Ramogi waikonu ote mopogore opogore kotenore kod tend Ruto ka bende koro dho wath ma Lwanda Kotieno biro yudo ber toka koro BMU odonjo winjruok kod Waterbus ma bende biro neno ni wuodhe ma itayo e nam lolwe odhi e yo makare e kinde machien ywaruok ne nitiere kaluwore ni weg yiedhi ne neno ni Waterbus kochopo Lwanda Kotieno to nyalo mono thuolo jomoko ka weg yiedhi matindo matimo ohala. Gikone giketo winjruok makare mabiro tayo chenro no. Bende lakteche pod ywak kaluwore koda weche mag rach mar Migago mar thieth ka bende koro ne gibago ng'anyo mamuol Nairobi ka gidwaro mondo piny owacho owinj weche ma gin godo. Mage kod weche mamoko mage moko weche mawamiyo pek. Jokanye migepe mopogore golo lipot ewi tend William Ruto higa achiel nyaka ne yiere. Jochiw thieth kokalo e riwruok mar KMPDU obago ng'anyo mamuol buore Nairobi ewi chal mar thieth e pacho ka. Ismuth mochako ni nitiere challenges moko mabe nyaka bedie. Challenges go nyaka ochako timre nade mabed piny kodgi gin be ginyalo luongowa kaka BMU gi jo Waterbus kae to kwana kadhi maber. Wadwano wachako bed piny walos. Telo matayo chenro mag nam e dho wath ma Lwanda Kotieno odonje winjruok kod tend Waterbus mar bero chenro mag wuoth e nam lolwe. Ramogi kamora maintiere machiegni kende weche manyien mag Migago kaka pile nyalo tudori kodwa namba mar ote machuok 36000 waidore mbui mar oganda Facebook wantie achiel kachiel Ramogi TV wantiere YouTube Ramogi TV bende yudo wakanyo e Twitter kachiel kod Instagram. Nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni atamalo 53 mar jo Kenya sani koro neno ni piny Kenya dhi kamarach ka atamalo 30 mar jo Kenya to neno ni piny Kenya ochomo kama ber. Kaluwore kod nonro motim kod kambi mar timo nonro mar Infotrack achiedh nade mar nengo mamalo mar ngima kod nok mar tije ema jo Kenya ywago ahinya. E twak kod ute fwambo mar menyo kaka sirikal mar Kenya Kwanza osebedo katiyo e thuolo mar higa achiel, jo Kenya mathoth omiyo jatend piny William Ruto atamalo 55 ka jalupne Rigathi Gachagua to miyo atamalo 47 kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo ne jopiny. E nonro no mane okawe pach jo Kenya 4,000 kowuok e gwenge mopogore opogore pacho ka, jo Kenya koro dwaro ni sirikal oket maino e duoko piny nengo mamalo mar ngima kedo gi nok mar tije kod bero sekta mar somo. We ask Kenyans, could you kindly mention the 3 key issues that concern you as a Kenyan that you'd like government to address as a matter of priority? What 3 things do you want your government to address today? Number 1 will not surprise you. Number 1, mentioned by 65% of Kenyans, is high cost of living. So Kenyans are basically saying the country is headed in the wrong direction. 89% say it's headed in the wrong direction because of high cost of living, and we want that high cost of living addressed as a matter of urgency. The second thing will also not shock you, that 37% of Kenyans want unemployment addressed. So that is the second thing that they want President Ruto and his government to address. And the third thing, which is close, so I'll mention them together, number 3, is the quality and cost of education. For many of us who perhaps have either directly or indirectly people that we are supporting in the education sector, we know that public schools today are asking for money. Your kids will not go to high school or primary school in government or county schools without paying. In fact, many of them have been given ultimatums that you cannot join the new term before you actually pay. These schools are actually meant to be free.
Riwruok mar lakteche mar KMPDU obago ng'anyo mamuol okinyi ma kawuono bora Nairobi ayare osiptal maduong' ma Kenyatta nyaka migawo mar thieth mar chwalo ng'ur margi ne migawo no. Ka hotel ne giko jagoro margi maduong' Davji Atela. Gikoni piny owacho mar Kenya Kwanza pok okete tim singo mag-gi ne migawo no ahinya to endiko lakteche 20,000 higa ka higa kaka ne oriko gi singo. Bende gi ywak moko kuom lakteche ma ondiki e yor puonjruok pok ochul omenda mag-gi kuom dweche 3 e kind ng'ur mamoko. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha magikone ne owuok mar kawo ng'urgo e yor andika ne osingo mar bago twak mabiro kelo winjruok e kind migawo no kod lakteche. We want employment of doctors and health workers immediately, as promised in the Kenya Kwanza Manifesto. Number 2, we want the collective bargaining agreement that is now a court order of 2017-2021 to be implemented. If the government is still asking for more time, they have time. There is a demonstration. We will have another demonstration probably in the next 2 weeks. If we don't get a result to these matters, another 2 weeks we'll have another demonstration. Then we'll give a notice for strike for 7 days. Allow us to go through these petitions. And you know that the stakeholders of healthcare is not just the Ministry of Health. We have many other stakeholders that I have to avail this document to. Then we come to a table, sit and discuss and provide a solution. Thank you. Piny owacho ikore mar kedo gi midhiero mar nok mar obok michiwo ne oganda mondo theggi kod weche njore mong'ere kaka Certificate of Good Conduct mikawo e log tich mar okwach kich. Okinyi ma kawuono apisas moko mag okwach kich kotelnegi kod Mohamed Amin nolero ne jatend migawo mar arita Kithure Kindiki chenro magen godo mar tiyo gi lony manyasani kod thuolo magibiro tiyogo e chiwo obok mapiyo piyo moselewe apisgi mondo giduok geno mar jopiny kuomgi. Kawadhi nyime ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ochiwo siem mager ne jogo mayako lope Thika kod gwenge mamoko e Kenya kowacho ni nyaka giwere kod tim mar yako lope kata ka kamano gibiro dhi e jela. Kane oloso kod jodak ma Thika seche mane otimo limbe makono ne rango kaka chenro mar dongruok mag sirikal dhi nyime, Kithure osingo mar kedo gi achudhe mayako lope kowacho ni sirikal biro kawo ne jomaundu okang' mar chik. Bende jatelo mane oten kod jaod bura Mathika Alice Ng'ang'a olando gedo matesendo bila e kar dak Mangoingwa kama joyak lope odhuro kathothgi gin josiasa kod jotelo mag sirikal. Jaod bura Alice Ng'ang'a bende oseyo gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kuom ling e seche mag chudhe mag lope. Hii ambayo tumeambiwa ni ardhi ya umma. Kuna watu walikuwa wanaimezea mate na walikuwa wanaipangia kunyakua. Sasa mimi sitaki kurudia sana, lakini nataka nikubaliane na Mheshimiwa Alice ya kwamba msimamo wa serikali ya Kenya ni kwamba hatuna nafasi ya wakora, wezi na majambazi. Na mimi nimesema mtu ambaye anaiba shamba la umma ambalo lingejengwa kituo cha polisi cha kulinda jamii, cha kulinda maisha ya watu wasiwawe na wakora. Yule mkora mwenye kuua watu kwa kuwadunga visu ni sawa na yule mwizi wa shamba ambaye anaiba shamba ambalo lingejengwa kituo cha polisi. Na kwa hivyo tutatumia mbinu zote na nguvu yote ya serikali na silaha zote za serikali kulinda mali ya wananchi na kulinda mali ya umma. Bishop mar kanisa Anglican Jackson Olesapit kwayo jatelo mag Kenya Kwanza kod Azimio mondo we wacho weche manyalo ketho chenro mag twak madhi nyime pacho ka. E nyasi mar walo kanisa mar Anglican kaachiel kod skul kowuok kuom ja ohala David Langat, Olesapit nowacho ni kanisa gi riwo lwedo e wuoyo matimore Bomas kod thoro mar bero weche kwe kod dongruok e pacho ka. Nyasi notime gweng' ma Lol Kireng, Nandi e kaunti ma Nandi. Waweke kipaumbele
maisha ya Mkenya na maisha ya Wakenya, kwa sababu ikiwa wataongea sana juu ya yale ambayo inaridhisha mtu binafsi, basi haitakuwa inaongelelewa juu ya Kenya. Kwa hivyo letu ni kusema mnapoongea mjue kuna Kenya kubwa kuliko ninyi, ile kamati ambayo iko huko, mjue kwamba kuna nchi ambayo uamuzi ambao mtafanya inategemea kama watoto waliosaliwa na wajasaliwa watakuja kuishi nchi nzuri. Kaunti ma Kisumu sei kwa put mar weche apoya kochakre elai mar ward sub county kod county mabiro ni weche mag oula okoketho mwandu jodak ahinya to jogo modak e alwora ma oula hinyo monjo kinde ka kinde. Kaluwore gi jata chenro e migawo mar weche mapoya e kaunti no Morris Oricho, chenro mar ikruok ne El Nino ni e ong'ala manyime kinde ni ka chotho maraore mahinyo ng'ok kinde koth osechakore. E kinde no bende okwayo jopiny modak kuonde ma oula monjo mondo oti machiegni gi jokanyo mag komiti mosechuogi mondo gichak dar kuonde moyangi kaka kuonde jot. Wang'e ni midhiero mar pi wajabedo gago ka koth ochwe mang'eny kabisa moingo kaka ochwe ga pile, kendo mane giming'isowa ni biro timore e koth mar El Nino ni. Kendo waseng'eyo kuondewa ma pi osebedo ka ketho ka donje kendo golowa e miewa kendo ketho giwa. Koro wawacho ni wabeda kicha ka dipo ni koth biro mang'eny saidi ma oula bende bi mang'eny kabisa, to wan gi kuonde moting'ore malo ma timbewa mantiere ward gi sub county biro nyisowa, to sama ging'isowa ni magi kuonde monego wadhiye, wati uru kodgi machiegni, wadhi uru kuondgo mondo wageng' lal mang'eny manyalo biro korka ji mawito ngimagi gi mwandu gi bende makethore nikech gigole ot moleo nikech giweni pi ok bibedo mang'eny. Kapolo ntie weche motenore koda chal mar kor lwasi kata koth migeno ni biro chwe mar El Nino wadhi kaunti ma Mombasa kama apisas mag riwruok mochung'ne rakore gi masiche mapoya mano Kenya Red Cross kaachiel kod mago ma kaunti ma Mombasa ne otimo limbe gwenge mopogore kaunti no marango ikruok moseketi mar rakruok gi pi oula. Ma en bang' jolony e kor lwasi lando ni koth mapek mar El Nino kidek chako chwe thuolo mar jumbe ariyo mabiro kendo biro dhi nyime e thuolo mar chiegni dweche 3. Joja oko ne giler mathoth kowuok Mombasa. Ikruok mar kedo gi pi oula dhi nyime kaunti ma Mombasa kaluwore gi lendo mar jokor lwasi makoni koth mapek mar El Nino kidek chako chwe kor dweni mar 9. Kae, apisas mag tend kaunti ma Mombasa kaachiel kod mag Kenya Red Cross mochung'ne rakore gi masiche ma apoya ne otimo limbe e gwenge ma Utangi ma pi osebedo ka pong'o mar rango ikruok mantiere. Sisi kama department ya planning tumeassess area. Ukikumbuka wakati uliopita hapa kwa kumejaa sana kwa sababu kuna mto. So tumeweza kuassess na maengineer wakatoa wasia wao, wakasema lazima hizi ziweze kuwa expanded. Sasa wana zimekuwa expanded na maji hapa sasa yatapita vizuri. Ni mtaro wa 1 meter deep by 2 meters. So hayo maji yote ambayo yatakuwa yanapita kwa huu mtaro yatakuwa yametoka juu ya barabara. Which means yale madhara ambayo yalikuwepo yatakuwa yamepunguzwa na kiwango cha haya maji ambayo yameingia hapa ndani. Achiel kuom midhieche mikoni osebedo kanyayo wach pi oula en onge mar odundu mag tero pi oula kaachiel kod dinruok mag odundu manok mantiere. Wasebedo kwayawo yore mag pi mataka odino, wasebedo ka kuonde mabe pi jachendo kaka koro kama nitie Utangi kani. Nitie drainage system ma wagero ka maber ma en 1.2 meters by 1 meter ma en kama duong' yo mar pi maduong' maber mabiro konyo ahinya e drain area ni. One was just to check on our general level of preparedness, our collaboration. That's the first thing that we are taking stock of. The second, we are looking at the infrastructure development that the Mombasa County government has put in place following the assessments from the previous rains. And that is what we are looking at right now. More advanced, bigger drainage systems, clearing of the sewerage systems. Moko kuom jodak ma Utangi ne onyiso geno ni okang' masani okaw mar gero dundugo kidek tieko negi midhieche ma gisebedo ka gikale kinde ka kinde ma koth chwe.
Ma timore ka tend kaunti bende ne ochiwo siem ne jogo mani kod tim mar gero udi e odundu mag pi e tok chik. Kwanza hapa kukinyesha, tunashukuru vile mitaro imeanza kuchimbwa, maji yapitishwa. Hapa huingii. Either uwait kwa maji ama sasa ujue vile utakavyofika kwako nyumbani. Pili, watu wanaweza manyumba yanajaa maji. Kwa hivyo ni kumaanisha vyombo vile uko navyo vyaharibika. Tatu, pia magonjwa yako. Tunajua kuna magonjwa kama bilharzia nayo zitakuwa, kuna pia mosquitoes kubreed. Mombasa tunajua it's a humid area, kwa hivyo kuna malaria. Biwa ukia submit plan zako na ukiaproviwa ujenge vilivyoaproviwa, fanya hivyo. Kwa sababu ukifika wakati hatuwezi kuruhusu maisha ya maelfu yaharibike kwa sababu ya mtu mmoja. Tutadili na wewe ili watu wapate nafuu. Esechegi mudong' mana jumbe ariyo to koth mapek mar El Nino chwe kaka jokor lwasi nowacho. Tend kaunti ma Mombasa koni osechako dhi nyime kod chenro magi mar neno ni girakore gi pi oula mondo mi kik roch ngima jodak. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kama nanya George Aoko, kawuok Mombasa wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kama kambi mar Waterbus ma osebedo katayo wuodhe mag nam lolwe odonje winjruok kod tend the Wath ma Lwanda Kotieno ma igeno ni biro tego ala e the Wath ma Lwanda Kotieno kachiel gi keto lwasi makare ne jowuoth matiyo gi nam. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Koloso e kinde mani yango chenro makamano. Jata chenro maduong' mar kambi mar Waterbus Frederick Nessa wacho ni winjruok makamano biro tego ohala magitimo. Ka bende jowuotho singnegi arita makare e kinde magitimo wuodhe maggi e nam. Nessa wacho ni machiegni ni gichano gero kama meli gowe. We plan to pursue the construction of a jetty here that will be a common user facility for ourselves, fish operators and canoe transport operators, so that all players in the sector here can provide safe, efficient transport services. We believe that where we go, healthy competition means that there's a healthy market in place. We hope that our continued relationship with the Lwanda community, with the existing speedboat and canoe boat operators, can only strengthen the water transport sector. Winjruok makamano morwaki kod tend the Wath mar Lwanda Kotieno igeno ni biro tieko ywaruok mar wuoth ma osebedo ka neno e the wadhno. Kinde mokalo nok gin members mag BMUs ne gin agina joma timo transport today. Koro ne wabet kodgi mag yie ne kochakre gi to kawuono wachako kodgi wuoth manyien kendo gik moko ma BMU dwaro gi ne gitimnegi ibiro timo mana ka wawuoyo kodgi. Kopone nitie nikech Waterbus nokurito sane ma igeno miano assess time nikech yiedhi ringe nam ka mang'eny time okuriti mane momiyo ne koko ni wuok sani we have agreed ni kuwuok saa ariyo kuwuok saa ariyo ok ochako med wuok saa ariyo gi nus mondo we thuolo ni yiedhi moko be mondo dhiyo mondo gibende ng'ato otem bachi ne mondo nwang'. Naparo ne gidhi nego yiethwa matimo transport to kane gibiro nikech good relationship they have given time gichiwo thuolo ma yiedhi bende ringo go to gin be giringo go. Nyasi makamano mane obagi e dho Wath mar Lwanda Kotieno bende no yuorie gi jotelo mopogore ma bende opako kambi mar Waterbus kaluwore gi chenro margi. Jopiny bende ojiw mondo sir joket mwandu kaluwore gi dongruoge mopogore ma gikelo. So wanyalo mana kwayogi ni gikel mana service mar Waterbus achiel mondo give room ne the local boats mabe timo the same transport service. Wano okwangi kido, okwangi del, okwangi kabila. Warwako ng'ata mondo bi otim development kaeni mondo wabe kaka community mondo wabene. Kaluwore gi dwaro makamano, kambi mar Waterbus kachiel kod tend the Wath mar Lwanda Kotieno bende ne ochopo winjruok ni gibiro chano kaka wuodhe owinjore otim. Okanga ma igeno ni biro keto lwasi makare ne yiedhi mamoko ma osebedo katimo wuoth e nam lolwe. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nyako Ramogi mae kama wakaogo yueyo mokwongo e chenro mar ang'ichwelo dakika 19 tok saa 7. Awino David wacho ni Kenya duong' ma oloyo
okaneno ni mano dhok mane mindiko kanya Winnie David Asiro jatelo Ruto jamibadhi chak chon ma bende ma en Ben kutoka Angoro. Wamor gi Ramogi TV kelona weche manyien ma jwang jaseme mar Ogango Kabuoch. Erokamano an Lawi wuoda dore an rinya neno Ramogi TV eyo makare wan gi jodalana. Anomita oropuoch ne nyathina bara kuom yudo max 349. Nitiere penj moro motim sani edier. Ramogi ma oluga uma kani kaloko beach Sindo awinjo uma ber ka antiere Sindo. Erokamano nyako Ramogi waduogi weche mathoth kidhi mabor. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf gi jothum nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wokich kichario kichadek kichangwe kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin. Nyakwar Ramogi, nyathi manonyuol higni 20 mosekalo, sani ni kanye? Wasebedo ka watelo e mingolo maliet makelo ni mo. Kokalo e lony mag jolendowa, mong'eyo tijgi kod sinani magin godo. Nyadhi marwa en ni pod wan nyime e mi chenro mopuch, mag puonj gi twak mosegero ngimani. Mashabiki, wan waonge wasiwasi, en mana chwado tich. Kawagoyo ni erokamano, kore kalich, Ramogi at 20. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Machiegni kendo nyako Ramogi, piny owacho chako chenro mar chwalo weche mabiro tayo yor tiyo gi mbui e pacho ka. Karomo mar sumo pacho ganda kaluwore gi dwaro mar chik bende dhi nyime kuonde mopogore e pacho ka. E boma ma Kisumu romo ma kamano yawa yanga gi komanda ma kaunti no Flora Moroa mane olero ni chik matayo tiyo gi weche mbui koyudo puoth to piny owacho kokale bad migawo mar arita kwe biro kawo okenge mag chik ne ng'ata ng'ata ma ibiro yudi ka tiyo gi mbui e tok chik. Mae biro kalure gi kuo athuwe kind dhoudi ayany kod maundu mamoko michwalo kokale yor mbui magiwacho ni ogoyo tach kendo medo mana medore e pacho ka. Regulations are addressing major issues such as one, how do we manage cybersecurity operations? So we are talking about cybersecurity operation centers at the national level, at the regional level, and also at sectoral and even institutional level because of the nature of how our government is structured. We are also looking at the issues of dealing with cybercrime. It's a challenge, and we've seen people have taken advantage of the cyberspace where people can act anonymously to bully people, to steal data, to steal money and other things. So we need to have very serious regulations that can ensure that such perpetrators are severely punished. Therefore, we have come to the public so that we share with them the draft regulations, which we did I think more than 2 weeks ago. So that now we can incorporate their comments so that we can have people's driven regulations that can support the agenda of keeping a secure and safe cyberspace for all Kenyans. We have witnessed a lot of misuse of the social media, particularly on fanning even animosity, tribal or ethnic tensions, attacks on individuals, particularly politicians. And in most cases, this one has just gone, without any action. But I believe with this kind of regulations, we'll have a way forward on how to deal with people who misuse the social media. Higachiel bang jatend piny Kenya William Ruto donje apisi ayanga kaka jatend piny wamenyo ni chal mar kedo gi mibadhi ahinya to ondamo mosego gi bede migepe mag piny owacho makedo gi mibadhi e pacho ka. Wagomba ka gi jakom duol makedo gi mibadhi e pacho ka Bishop David Oginde moko kuom jokanyo mag riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kod jolony e weche chike mar luwo kenge ma piny owacho osekawo mar kedo gi mibadhi e pacho ka. Banka wa PC kaka jatend piny Kenya marabich, achiel kuom weche manosingo miyo pek ne en dino rode duto mag mibadhi e pacho ka kendo neno ni omenda mag jopiny otigo e yo makare. Kata kamano, banka okom kaka jatend piny Kenya moko kuom buche mane tudo jotelo mane sire lwedo no wito oko. Kuom ranyisi, ogai mar jomin buche no wito oko buch mibadhi mane mino jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua katude gi mibadhi mar omenda maromo shillings bilion 7 ka omenda maromo shillings milion 2 mano dinne nikech weche mibadhi bende nogol. Jaohala Humphrey Kariuki mane odonje gi ketho mar chulo osuru maromo shillings bilion 17 nowit buche oko kendo kambi mare manolor nikech burano bende noyaw. Doho nowito oko bura mane tudo jata tije mar kambi mar pipeline Joe Sang gi mibadhi mar omenda maromo shillings bilion 1.9 nikech mano mawachore ni onge mar neno moromo. Bura mane tudo jatend migawo mar kit chwech Aisha Jumwa gi mibadhi mar omenda maromo shillings milion 19 bende nowitoko. Buche jata tije machon e kambi mar Kenya Power Ben Chumo kod gavana machon ma Nairobi Mike Sonko bende nowitoko. Wito mag buche go nokelo ng'ur koya kuom riwruok mar okinde ma pachoka The Law Society of Kenya. Ngire Hastings Winston Opinya okotho gendo nondiko boke moro ndalo machon ni constitutions without constitutionalism. Tienda ni wanyabedo gi katiba maber kaka neno marwa ni, but ka waonge gi the discipline and the habit mar nacha kendo rito the constitution wabro anono. Jasiasa paro ni en ruoth moro malo ka magimo wacho e chik as opposed to chik mo bedo olose bunge as opposed to katiba. Koro problem wa en mana bad manners. Machieng mo bro weo bad manners mo ngeni one under rule of law
not ruled by law. Makoro miyo duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC dwaro mondo mi migi teko mar tero buche mag mibadhi e doho ka ok ginywanda pis jomin buche. Ka chik nyalo miwa teko mondo mi ka wasetieko case investigation to watere e court moriere mondo mi cases go kik lew kapod warito ne DPP ema nyaka tere e court. Jakom duol makedo gi mibadhi e pacho ka Bishop David Oginde oloko lwete wach wito mag buche go. Cases mane ogol ok anyal wuoye nikech ne ok ang'eyo mokwongo kaka notergi e court kod kaka ogolgi nikech ok ne gin cases mag EACC. I would give Oginde benefit of doubt mondo ang'e ane to dwa timo nang'o. But mar bukala gi leadership ne mano kala chat ok anen akiani samoro diponi ane mawanga ok nena ahinya but akia what to assess. Kinde machok mokalo mibadhi mar sukari nomino tend Kenya Kwanza kane sukari gunde 20,000 manori kose wach ni ok berge ngima dhano nolal kamano kangi e kar kano mwandu mantiere Thika ka bende ne chich ni diponi gisechope dukni mapachoka wach makoro keto ngima jo Kenya kamarach. Mibadhi mar sukari no yangore ni nomia na jatend Migago moro kod jod bura mokariyo. Jatend jotije mapacho ka Felix Koskei no olando ni apisas maromo 27 maya e bad migepe machalo KRA, KEBS, DCI, EACC kod bad Migago mar obila no chungie tich kotudre gi lal mar sukari no mano winjo loki obed ethanol. E dwe no mar abich jatend piny Kenya William Ruto nowito okogwelo mar Dr. Josephine Mburu kaka jagoro mongirore bad Migago marango weche thieth kod ler mar oganda kod rango rang'iny mar mwandu. Bang' wachore ni mwandu mag KEMSA itiyogo e yo ma okare. Bang'e no yangore ni notimo lokruoge moko e chenro mar ng'iewo nede mag suna kama omenda maromo shillings bilion 3.7 nolalie kowuok e aguch omenda mar piny mangima. Dwe mar auchiel gane modhi moko mag tedo norwake pacho ka tok chik wach manomiyo josiasa maketo piny wacho tesre dwaro mondo mi jatend Migago mar ohala mapacho ka Moses Kuria gwetao. Kata kamano buch mibadhi mar modhini wach ne olal Meru kendo pok owach wachne kendo. E kinde limbe mare imbo mar piny Kenya dwe mar 8 jatend piny Kenya William Ruto noyango wich adek motegno mobiro tiyo ge kedo gi mibadhi e pacho ka kama oting'o tweyo jo mibadhi gologi e piny Kenya kata kowogi e polo wach makoro sir gi jakom EACC. Nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya ama waende jela ama waende mbinguni, hakuna dawa ingine. Nitie seche moko ma inyalo wang' an awuon yaosega wang' kod ji ka bet piny ka wan analyze cases. Ang'iyo ng'ato masebedo ka respect ni ng'ani ng'ama aluoro. To ka koro kes obiro mang'iyo gik motimo. I wang' ma seche moko iparo kata odhi polo ok rach. Bishop Oginde wacho ni omor gi okenge ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo kakao mar kedo gi mibadhi e thurka. Kwalo pesa mag jopiny ok oyie kodo. Omiyo mano wan kod gumor kod president nikech en owuon owuok kendo wan koro wanyalo luwo bang'e mondo mi wati tich mosemiwa kaka Anti-Corruption Commission. E kinde mokalo moko kuom josiasa manoseweyo apisi ranyisi en gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ne ondhi ka itudo gi mibadhi e kinde mane gini apisi ma osebedo kanyuolo paro bura. Kopo ni nyaka sani pok itero gi e kot kare weche manyicha wachore ni samoro nyichi dwani mondo ibwoggi mondo kik gigo ahinya kopo ni timo tuani mag campaigns gi mag duty go te kare samoro diponi na en mar siasa to kikawo siasa iketo ei wach mar mibadhi nikech king'iyo jatend piny ni en ema nokoni na oket osiepene to gi jok mane gone bul ni noket gi matek ni kopo ni na gidwa golo duondgi moro kata gidwa miye support to ni duoko wigi mano koni ya kikiti gi siasa kata state power mondo mi ikogo siasa to karang'o miyo empesa ni kuro chal ka gima ema odwa tiyogo. Waseketo okwadwa rwako siasa e tich mwatiyo. Omiyo ok inyal yudo ni wamako ng'ato ni wach siasa kata waluwo ng'ato ni wach siasa. Mano ema nyalo ketho nwa tich kabisa.
Jakom yesisio yuago counties mapacho ka ahinya to mago makaluo mowacho ni mibadhi otimo eneo kakoro okwa jotelo mathur ka mondo miowe ich lach kod wuoro mar dwaro yako mwandu jopiny magikone to weyo gimane lweto bila. Nyocha machiegni watimo investigation masiaya. Weche moedo siaya ok ber tanan jasiaya. Nikech waedo ni jogo matindo matiyo county government ochamo pesa mathoth miwuoro. To kawa interrogate gi, kawa penjo gi intere gi omiyo timo gima kama. Tiyudo ni gin jogo moor. Gima gitimo ok gitim nikech gin. Kidhi dwaro maler tiyudo ni pesa no ok okonyo nyako no kata jalo. Pesa no omi jatelo. Jatend piny Kenya William Ruto podonano ni sirikande diloyo lweny mar mibadhi. Oganda jo Kenya oketo ratil mar menyo kaka lweny ni dhigowo. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mar kaunti ma Migori olando ni alap mar ndeke malichota dhi chako bedo kod ndeke mating'o jowuoth ka ochakore tich adek mar jumani. Jopiny koro dwaro ni tend kaunti ma Migori oti kod thuolo ni mar yawo chenro mag ohala kod limbe e alworano. Jafwambo marwa Jo Juma nigi lerno. Leka achiel kod siso mag oganda e kaunti ma Migori mar idho ndege ka wuok e paw ndege no malichota koro gik chopo bang' rito kuom higni mathoth. Tend piny owacho mar kaunti ma Migori olero ni ndege mating'o jowuoth mawuok Migori ka ochomo Nairobi koro dhi chako tich chieng' tich adek ma jumani. Nikech Kenya Airports Authority process mar gero terminal building chakao thuolo mang'eny, county government odonje. Koro wagero terminal building to kod abolition block. E seche ma irito mondo ndege mating'o jowuoth ochak tich e paw ndege ni, dwaro maduong' mar oganda en ni biro mar ndege ni koro kochiw mana yot e yorego mag wuoth kende, to koro yawo yorego mag ohala ka achiel kod limbe. Conjunction gi tourism department oningo gi en list kata gi en light ji about tourist sites makorwa koni kaka Thim Lichoinga. Jok matimo ohala mar lupo e nam bende koro nyalo tero rech e yo mayot. Kaunti ma Migori nitiere kod kuonde timo limbe mathoth ma oting'o mano ma Thim Lichoinga ma oyangi kod piny mangima. Wangeni tourists will be in a position to afford coming to Migori. Wasendiko application gi jo KWS kagi nyalo miyo animals, wild animals bede Thim Lichoinga. Jogo mantie sekta no malimbe wach ni gintiere kod geno ni biro mandek matimo jowuoth ni koro dhi ting'o malo wechego mag ohala. Investors nyalo biro in the morning and do their issues in Migori, and then they can fly back to Nairobi and continue with their daily businesses. Paw ndege ni malichota nyaka ne med lach mar higni 2 mokalo ok ni obedo kod ndeke mating'o jowuoth. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Ko jowuoth osemedore gweng' ma Bungoma kod alwora mare ka ijojo piny mondo bed motang' kendo gigo lipot ka obila. Jalenda achiel matie gweng' ma Bungoma nyocha ne ochuno mondo chikre kowuok e wi apiko mondo res ngimane bang' kane jariemb apiko no ne oloko yo mondo monje. Jatend obila ma kaunti mar Bungoma Francis Koli osegolo chik ni jariemb apiko duto dwarore ni oluw chike e tijegi mondo kik giyudre kamarach ka jowuoth duto bende ikwayo mondo bed motang' gi joriemb apiko madwaro monjogi. Kufika pale kuna ruti inaelekea Sunrise. Huyu jamaa akasema na kupelekea shortcut. Mimi sasa nikashtuka, shortcut gani? Na hiyo ni main tu, hiyo ni main. Hiyo ni barabara tu ya kuenda straight mpaka pale West Kenya College. Jamaa akakataa tu akasema bwana, mimi nakupitishia shortcut. Sasa kwa hiyo harakati nikaanza kuvutana na yeye nikasema bro, mimi kama unataka kunipelekea shortcut yenye mimi sijui, mimi naomba unishukishe. Jamaa akakataa. Mimi nikapiga hesabu nikaona huyu jamaa anaenda kunifanyia kitu kibaya. Ilibidi niruke kutoka kwa pikipiki
Kwa hiyo harakati ya kuruka pikipiki nilianguka chini, nikaumia mpaka fahamu zangu zikapotea. Hakika watu wetu wanaumia, wanakatwa mapanga, na tuna urge ndugu zetu, masaa ya mwisho ni saa 4. Usiendeshe pikipiki past saa 4. Na pia na urge wavae reflector, wavae viatu na wavae helmet. Hiyo ni vitu ambavyo vitawasaidia. Usalama huanza na mtu binafsi. Kuna barabara nyingi huku ya kwenda vijijini, lakini kwa hizo vijiji kuna barabara muhimu, zile tunasema main roads. Hizo barabara watu wanaepuka, wanaenda wanatumia zile vichochoro zile. Sisi tunasema usiku itabidi wewe kukuja kuzingatia kwamba tunapitia sehemu watu wengi wanapitia. Manake hapa Bungoma nduru ikipigwa na mwanabodaboda ama mwananchi yote, wananchi hutoka na huyo mkora hata ponyoka. Jatan migepe Musalia Mudavadi wacho ni gin gi chenro mar loso mitoka manyien mag gach reru e boma ma Nairobi kowuok kuom kony kod tudruok gi sirikal mar piny Ingresa ka gitiyo kokalo kuom riwruok mar UKEF. Kowuok e limbe mar piny Ingresa omedo ni gach reru no idhi konye bero sekta mar wuoth e chuny boma ma Nairobi kod alwora mare. Mudavadi omedo ni geche go biro chwalo yuto ne piny owacho kaluwore kod kwan ji moting'o. This regeneration was taking place. So we became development really started to be built. The land was valued. With a cooperation and partnership with the government of the UK, working through UKEF, is to rehabilitate and have a new and modern railway station at the Nairobi Railway Station Center. So this is not just about the horizontal movement of people, but it's about completely altering the economic activity around the railway station. What we have seen at King's Cross is that there is a hub that brings together about 50,000 people per day to deal with commerce, to commute, to handle other economic issues, and this has generated a new economic ecosystem around that area. So it is our desire that with the funding that we are going to get from the UK government, we should be able to achieve a similar feat around the Nairobi Railway City. And this will be able to have activities that would bring together about 30,000 people every day at the Nairobi Railway Station. Dakika 43 tok saa 7 wakauyo wa machele chenro mar Migago aneno ka wote molo kae Ramogi TV ayeni pa ndege ma Migori ber kaka jadak ma Migori amor mano dhiambo olunga anja mtawo Awasi Boda watching live from Awasi Boda Cairo kamano Simfroza sedonjo kinone ni maler sana from Awasi Boda ka Ramogi lerndi erokamano jo Awasi Jatelo Ruto omora kod koro meny mibadhi mantie ODM rach mokadha mano ben mwenyewe. Ramogi TV winjore maler mumia sky but corruption talk no room. Jomodong tuonge bora wameshiba hawana shidano. Olaka Nicholas Wood the wairo kamano Nicholas Owaka Ramogi mibadhi to pod ng'eny Kenya ka sana e yore mag somo mano rei mawuok Kosoko kawuok na rei mawuok Kosoko kawuok Nairobi ka. Kamana Anabdala mar Katito amor gi ker e weche mibadhi kata Katito ka mibadhi liche. Ramogi kikidhi mabor wadogi weche mathoth. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro.
gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okelo ni chenro marwa manyien mar Gin Kanye. Kik bai, mana Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni maone mak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Koma record Malaika Musical Kilunu Ramogi 20 e Malaika Festivals Jazz Study gi Prince Inda live. Chienge sotarika parko na uchel dumaro chiko iganendi. Kochakore ukinyi nyaka che. State Function Pek Mamboleo Stadium Kisumu City. Yobanjo Jongolo mamoko kaka Wini nyaka Julu Abongo Jakabwana Aroji Chogo Keto Stage Down Jolendo Ramogi FM Biro keti wikoki gi mor kaka Sasudo Pata Chimbika Angaro VIP Donjo 1000 VIP 500 regular M6 Manobel Kanyo Mama Jackie Bako Blato Enigni Prario Karamogi FM Sebelo Kakuza Talanta Kumano Mapek Nyasibiro Live Ramogi FM Kachiel kod Ramogi TV Machiegni kendo jodak mag ward ma Matayo South e county ma Busia ywak ni pok giyudo thuolo mar tich e gero kembe masani gero e wardno. Giywak ni kelo jotich kowuok e gwenge maboyo boyo gokinyi mang'ich kendo ka jogweng' makanyo to dhi manyo tich giyudo ka onge thuolo. Oganda gi koro kuyo ka giparo ni paro mane gigolo e kinde kao pach oganda koro ok oketie tim. Ng'ur margi nochakore dwe mar achiel bang' ka jatend migawo mar ohala Moses Kuria ne ochako ayanga tich mar gero kembe midendo ni County Aggregation and Industrial Park. E kinde mane yango chako gedono, jotelo ne ojiw ni mondo ne ni jodak mar alworano omi thuolo mokwongo e tije mag gedo. Na itawatea yangu ya kazi labda kama kuna watoto wetu wameenda shule wanataka wafanye kazi hapa wamesoma lakini hakuna kazi wameweka pale wanaanza kujenga pale industrial park lakini ukienda pale most them utakuta kwamba wale watu wanafanya kazi pale si watu wanasewa hapa watoto wetu hata hapo jirani tu kwa gate hakuna yule wako na kazi wanarandaranda wanaenda kulimia watu na kazi zinafanya pale chini. Hii shamba hii iko na historia mbaya sana ambao watu wamejaribu kunyakua na wananchi wa hapa wenyewe ndio wamekuja wakasukumana na serikali na wanyakuzi na wakarudisha kwa mikono ya serikali. Sasa vijana wetu sasa wanahangaika. Cause unaona asubuhi wanaenda kutafuta kazi kurudi jioni wanasema watu wametosha kufanya kazi ni watu kutoka nje. Mesa mar weche tuke Onesmus Mwangi mawuok e kaunti ma Nakuru e jaloch jumani mar shabiki kaende jackpot toklo mich mar $500,000. Mwangi noyudo tuke apar kare kinde tuke 13 kendo lero ni koro menani odhi tiyo gode e bero ohala mare mar uso lewni. Kaeni nyaka gisani shabiki kaende jackpot osechiwo omenda maromo 50,000 ne jaloch 23. Piem makamaeri dhi nyime juma ka juma. Mondo tugo ni ndi KJP kaeto yore namba mar 29063 kitiyo kod siling 50 kende. Kabisa Ones. Kabisa. Nusu milioni.
fact nilipokea simu hii siku ya jana Monday, nilikuwa kwenye kinyozi nikinyolewa pale Pondamali, na simu ilipoingia na nikapata kuipokea, niliweza kushika na nikaambiwa mimi ni mshindi wa shabiki wa shilingi nusu milioni. Lakini pale nilikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu nilidhani pengine ni utapeli, lakini baadaye niliweza kudhihirisha ya kwamba ama kudhihirishiwa ya kwamba mimi ndio mshindi. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo, na ninafurahi sana kwa sababu ya ushindi huu. Umejisikilia Onesmus Mwangi kutoka Nakuru amesema yeye alipigiwa simu akiwa kwenye kinyozi. Kufikia hapo tumepatiana 11,500,000 kwa sababu Onesmus alikuwa mshindi wetu wa 23. Will you be my 24th winner? It's very simple. Chukua simu yako, SMS KJP utume kwa 29063. Tupatane hapa nikupatie cheki yako. Tim mar Harambee Stars biro rakore gi tim mar Sudan ma milambo e tugo mar osiepe alap ma Kasarani kochakore sa 10 e wang'e. Timbe ariyogo oseketo ikruok margi makare ka kocha mar Stars Firat oroni tugo na en mar rango jotugo, kata kamano loch biro chwalo Kenya e chung' mar timbe pinje duto. Abdalla Hassan matugo ne klab mar Bandari kachiel gi jatugo mar Gor Mahia Austin Odhiambo duto nyalo yudo thuolo mar tugo midhiambo makawuono. Tim mar Sudan ma milambo kao Kenya kaka dala ka jotugi kama oting'o jatugo machon mar Kogalo Tito Kelo en achiel kuom jotugo mabiro chako ne Sudan ma milambo. Tugono biro bang' ndalo machuok to Kenya rodho Qatar gonde 2-1 e boma ma Doha. Ramogi saa 7 gi dakika 51 makelewe giko mar weche manyien mag Migago. Ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Simfros Okinda.